Wach sarano mako dhoga nyakwaro Mgajong. Wadhiuru nyime gi neno jogo mosenindo kigologi e kama ikane ringre to kod kokel gi pacho. Seche moko joma yango gi wenge gi ok nen. Ka wadhi nyime, jodak e gwenge mag Muhuru Bay oyie chiwo lope ni mondo tigo e chenro mar gero kama meli gowe mong'ere kaka Muhuru Port ma ichano gero kod piny owacho mamalo. Gedo ma kama meli gowe ma imanyo ne lowo en achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto chiwo ne oganda e kaunti ma Migori e kinde limbe mare ma dongruok dweche machuok mokalo. Jokanyo duol mochung' ne weche mag lowo National Lands Commission ne obedo kod twak kod oganda e gwenge mag Muhuru Bay kama oganda oyie mar chiwo bath lopegi ka piny owacho bende dhi chulogi. We're in the process of acquiring some land for that purpose for KPA. When you are carrying out the process of compulsory acquisition, it's not an issue of agreement, it's going through a process. So when you are doing the inquiry is to call upon those people that have been gazetted as either having an interest or being the owners of the land to present their claims and to raise any issues around the acquisition. The Wananchi have no problem with the whole process, and I think it looks like they are enthusiastic to have the project. One business marwa the improve nikech wan joma ne wabro supply items gikmage kaka chiemo ge kum joma dhi dakanyo wabro supply gi items kaka mag pur kech we are close to one joma chigni kanyo koro payano bro me improve kata business mag community. Kwa hivyo wanodwaro ni payano oger koro ginyiso wane gidhi chako to kwane okwa lalamika nikech wawinjore gidhi chako koro bedo ni gidhi chako kanyo to pod wadhi dak kanyo kaka wan joma utegi ni kanyo tok kosechulwa kore ka gibiro golowa kanyo ka gibiro tiyo kacha an kaka nyithindo osebedo joma dongo gibo yudo tich kacha magi nyalo tiyo to an kaka an miyo anyalo yawo tenda moro kacha atedo chiemo gimoro amora nyalo timo kanyo. Kaka yo mar bero sekta malimbe kod medo kwano welo malimo kaunti